wachno to waluwo tiende maber. To kwang'iyo sirikal mamalo ka endi koro wae kaunti wabiro sirikal mamalo. Nyoro ka endi Auditor General nowacho ni PSC ka nitiere jotich ma nyawawa kata ghost workers dabal. Be useluwo wachni mondo ung'e ni jogi ni chulo gi kanye to pesa no dhir ng'awa? Aya wacho ni achiel kuom cases mwasetieko mwatero mbele. Achiel kuomgi en case mar museum, National Museum of Kenya. Ma wacho ni gikwalo million 490, chiegni $500 million. Mano ne gikwalo kaluwore kod ghost workers. Tienda ni gidhi jomoko gol, in fact, moko kuom ni ne gin joywe woche, jomoko jous gik moko e bath ndara. Ng'ato bira irin to kwai ID, tayo teri ni bro yudo pesa msara dwe ka dwe. Tayo dhi ndiki kanyo tich midware master's degree. Ichuli siling 120,000 to pesa no kisidhi golo tini dong 10,000 to gin modong gi akodo. Kuom wachno gichamo siling $490 kuom ndalo matin. Jogo wasemako kendo ni iye.